Mar adek onego bed ni tarik ma ing'eni nitie gik miluongo ni rolling applications, rolling recruitments or rolling advertisements. Rolling advertisements gi onge date due date. Ko inwang' ka samoro ng'ato ong'iyo advertisement, ong'iyo ni to deadline mar advertisement en karang'o. To deadline ka onge advertisement tiende ni en rolling application. Manyiso ni kaka gimedo donje kaka ochako ng'iyogi. Koro in irito ga ni manyo deadline to interview dhi ga mbele. Manyiso ni ng'ato inyaga yud mbele kae kata inyaga yudi kawuono. Wanyaga yudo ng'ato kawuono kiny mwandik tich. In koro ing'eni kiwuok kanyo to wacho ni joramogi gi lando tich manitie ng'ato ok land tich manitie ng'ato. Gima onge deadline no wakawo mosiyie. Ichalo mtoka midho guba moko ma Kisumo kata Bondoka. Koro ng'amo yieno, ng'amo yede ndara ne meyo. Koro koromo gi safari midwa dhi kode no tikawe odhi. Koro in ile irito tarik, irito deadline, tipoka deadline onge advertisement, tipoka wan wasendiko ng'ato nikech wayudo ng'at ma ni kare at the right time. Koro mago gik monego bed ni ji ng'iyo wach application. Bogik aneno ka samoro e application kae molo gimonego amed wacho kata wach CV ni. CV no onego bed ni ting'o information ma iyudigo. Email matiyo, simu mimakoga. Ng'eny na seneno molo joma tindo ok obi mako simu. Koro igone simu to wacho ni namba ne akia ok abi mako. In ing'e kata mano ramogi manyochi ilande imanye tich cha. Koro ok imak simu tidwa no omiyi tich. Onego bed ni mako simu nyaka jomin gi gopegi. Inyise ni anaonge pesa ok aja chuli kawuono lakini simu timako. Nikech samoro simu mihepo ni en simu midwa luongi interview. Koro non ka ji ok mak simu, ji ok som kata email. Ji bro dhi e TikTok to WhatsApp, Facebook gi, but ng'iyo email manyocho apply go cha be ok ong'i. Koro non ka gikelago mono ji mondo oyud thuolo mar ng'eyo ni to tije mamanyogi be ayude ga duoko. Nikech ok osom gik monego bed ni waduoki godo samoro.